mag tudruok okinyi makawuono. Med chwalo ote makamago nyakwara Ramogi jonga bobedo kasomogi achiel kachiel e kinde modhi mbele kotwak marwa. Ote magi nyalo chwalo kokale namba mar 36000 kachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel okinyi makawuono. Kodhi mbele kotwak marwa Meshack Odede adwani rwaki etwa kata duko dietwa kawadhi mbele okinyi makawuono. Kawang'iyo e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto osebarore kod Rigathi Gachagua ne owuok oko kowacho ni asebedo ka yule tich ok asebedo ka chwalo dongruoge yo makare kaluwore ni jalupna nok konya. Iwinjo kanyo ka wakili otemo lieko moko kuom chenro mag dongruok. In to korka kori king'iye kod angolo mari mar janon weche mag siasa. Higa achiel koro nyaka Kithure Kindiki ne bede telo. Bende dongruok osechopo ne jo Kenya e kor gwenge duto mapacho kae. Dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne wacho nok nyal dhi mbele kaluwore ni jalupne ok ne konye e yo makare. Mano jalupne machon Rigathi Gachagua. Erokamano Joyce, ok apar ni en adieri ni jalup jatend piny Kenya the ultimate leader makelo dongruok. Gima William Ruto ne wacho en ni ka in president kata in jatend piny to in gi chenro mag dongruok, in gi affordable housing, in gi weche mag agriculture, mbolea itero, in gi weche moko mag uchumi, idwaro ni ohala odongi e gwenge e kor piny Kenya te. To in gi jalup ma kasama ubedo piny ufocus ni to ere kaka wadwa tero affordable housing e gwenge mag piny Luo. To nyisi ni weane matin jatelo. Piny Luo nokogonwa kura. Ng'i kaka watero affordable housing gi e pinje mag Mount Kenya kama ni yude kura mang'eny moingo kumora mora. Ng'ano temo geng'o flow mar dongruok e piny te. So ok ni en kata sani ok wawach ni Kithure ema otero affordable housing ma Homa Bay. No, William Ruto ema otero. But ka William Ruto bedo piny gi gombaka gi principal assistant ne to wacho ne niya agombo ni mondo water this particular thing gwenge Meshack Migori. To Kindiki ok kwere ni kuno ne ok yude kura kik water. Wang'iya ne koma ne yude kura. Ma e pogruok mar ji ariyo. So in short, nyalo bet ni nitiere dongruok mang'eny kata plans mag dongruok mang'eny mane William Ruto dipo kane obedogo e kinde no. To ne ok ochopo kare nikech seche moko e kanso mare jok mobedogo machiegni kaka Gachagua e kinde no. Ne nyalo duong'o wiye matin kawacho ni we mondi ting'e ni ng'ama jatelo imbede ka jalup ni onyisi ni weane matin jatelo an gi paro moro mopogore. Donge nyaka igo gi break matin mondo iwinj paro ma Mark Matunga dwa miyini. To kiwinjo paro no kidhi matut koro chuni niya idhiro gi thuon against him to en e jalupni ma owinjo bed ni osamoro setelo kuno kendo loso ground mondo iter gime timre nade idwa tero. Kopo ni en wuoth mani pango next week iwuodhno inyalo harisha modhi next month nikech pod idwa ni winjri gi jalupni mondo gigi utim kanyakla onere ni sirikal ni nigi unity. So mae gima miyo dongruoge gi seche moko ne ok nyal chope wang' sa. Koro seche gi ok wanyal wacho ni ka dongruok moro nitie kata dongruok moko nitie madhi e pinje alwora mag pinje mar Kenya to ok wanyal keto gi ni Kindiki ema tero gi. Waketo ni Kindiki en jakony, okonyo mondo gigo rure mapiyo to dongruoge gi te to waketo nikech ka dongruogno be ok obiro Kindiki ok wabi blame. Wabro blame William Ruto nikech en the ultimate leader, en jatend piny Kenya. So pogruok manyalo nyiso jopiny ni ka in gi jatelo ma ok ne ni gimitimo ni en kare to either you part ways kata gigi stagnate ok timre. En gi power moro matin ma soft mar keto giki kaka jatelo stagnate ma ok dhi nyime. So Kindiki osemana miyo William Ruto thuolo mar timo gigi. Emomiyo e higa achiel ni waseneno ka nitiere regions mopogore opogore Kenya ka affordable housing dhi e nyime
mano opogore gi discussion mar whether affordable housing is a good thing or not. Mano discussion machielo. Obro bire show moro. But gimwa nyalo wacho sani niya, waseneno madhi nyime, to ok wasewinjo ka president ng'ur ni ka opango nodwa dhi kamoro tiri maendeleo moro, to igeng'e ni ka president oneno ni Mark Matunga ne nyalo konya timo gini piyo, to jalup machon mane en go biro wacho ne ni ling'ane matin, Mark no akanyi, ok apani nogonwa kura, miyane da kama matin adhi e line, adhi amany ng'at manogonwa kura. Koro gik mano onego bed ni timore kata prowess kata experience mar Mark walus wadhi kawo ng'ama chielo ma samoro experience onge go e gino nikech en nogo kura kono. Magi kaka ng'at malu jatend jalup piny Kenya nyalo katel dongruok madedwa bire kor piny tetete. Erokamano. Wakili in korka kori